Machiegni kendo, moko kuom jotelo e riwruog Kenya Kwanza medo dhi nyime kod seyo mano kanyiero tend Azimio kaluwore koda paro mar bago ng'anyo e wi ngima matek ma jokenya kale. E seche modong' mana ndalo 4 kuom odiochienge 14 mano gai mar Azimio Raila Odinga ochiwo. E seche mane gitimo chenro mar andika ne johera mag UDA e Ahero, josiasa ma Kenya Kwanza wacho ni ng'anyo onge ber mabiro kelo kendo biro mana nyayo tulo. Gikwayo ojende ma pacho ka ni kik giyie ti kodgi e dhi e ndara ka bende josiasa go lieko ni en mana ng'anyo mar buogo sirkand William Ruto mondo omosre kod Raila Odinga gino ma giramo ni ok bi timore. Magi biro kodong' ndalo 4 kuom odiochienge 14 mano gai mar Azimio Raila Odinga ochiwo tend Kenya Kwanza mar bago ng'anyo. Kama unahurumia Wakenya na kusema ati unasimama na Wakenya, simama na Wakenya kwa kukata bei ya maziwa iende wapi? Hata kama baba anataka kusimama na Wakenya, yeye anauza gas, arudishe bei ya gas ya Spectre International, anauza Kenya chini, arudishe pia chini, si ndio? Si arudishe kabla hajaenda maandamano, na tutashukuru, tutapea askari ya kutosha afanye maandamano hata mwezi mzima, lakini bei ya gas ikuje chini. Wacha niwaambie siri, kwa sababu sisi tunakaa pale juu. Hii maandamano Raila anasema ati amepea rais, imebaki siku 5 ataenda kuingia State House. Hii sarakasi yote anataka tu ile handshake. Akipata handshake anasahau nyinyi, anaanza kukula peke yake. Ukweli ama uongo? Mimi nakubaliana na Mheshimiwa Ranguma. Ile handshake tutakuwa naye, rais wa jamhuri atakuwa na handshake na watu wa Nyanza, na itakuwa handshake ya nyinyi wananchi na sio ya viongozi peke yao. Wewe umeona mtoto ya Raila Odinga huko mbele? Si mtoto yake yako East Africa Community, mtoto ya Kalonzo yako East Africa Community, dada ya Raila yako Senate, ndugu yake yako Senate. Sasa nyinyi mnadanganywa, mnaenda kusimama huku ati maandamano. Yeye wacha aweke watoto wake pale mbele kwanza, tuone wakirusha mawe, watu wengine watawajoin. Pod e weche mag siasa e okang'